Christmas. Jiang'wen owito ngima gi kaji mamokare olal kendo pod imanye gwenge ma Taita Taveta kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka chwe gwenge kaji maro malufu 5 bende koro dong' ma onge kuonde jot. Matimore kinde ma migawo mar somo chako chenro mar timo nonro mar ng'eyo kwan skunde masani ok donjre kaluwore gi oula mapek. Skunde ma jogo ma onge kuonde jot odakie kod kwan jopuonjre moyudo midhiero kaluwore gi koth mapek no kapok oyaw skunde e dwe mar achiel higa manyien. Midhiero mar koth mapek mar El Nino ma osebedo ka chwe pacho ka medo nenore e moko kuom gwenge ma Thurka ka ji 4 oyangi ni owito ngimagi. Kama moko 2 olal kendo pod imanyo e kaunti ma Tana River bang' oula mapek ywerogi. Tumeogelea katika hao maji na kama si hao vijana tungeshikana nao hata watu wengine wangekuwa wamekufa. Kuna mama na watoto walikuwa na watoto wachanga angeweza kutoka. Si ndio tumeenda tukamokolea huyo mama. Hali si nzuri kwa maneiba hapa wa mashambani, mali yao yote imeharibiwa. Hata kama unaona watermelon yote tunayakuta huku na ukuta zimebomolewa, kwa hivyo si hali nzuri. Jodak magwenge mamsambweni kod kaloleni e kaunti ma Tana River wacho ni oula mapekno nomonjo gi saa 9 mar otieno bang' aora mavoi pong' ma omuomo kendo weyo ji mohewo 5,000 maonge kuonde jot. Muda wa saa 9 usiku nimeshtuka usiku tukakuta tu maji tayari yako hapa. Napenda maji yananyesha huko mlimani kutoka Taita. Mimi nilipigwa na jirani yangu simu saa 9 akaniambia maji yanashuka. Tukishuka kwa nyumba tukapata tuko kwa maji tayari. Hata sasa tutaanza kwa maji hapo ndani, hatujapata msaada mpaka sasa hivi. Giko piny owacho mondo miyo manye yor minyal tiek go chuth midhiero mar oula maya aora mavoi ka bende gikwa riwruok mar Kenya Red Cross mondo miyo chopo konye mine gi nyithindo ma pod omoke miechgi bang' oula mapek no. Tunasikitika, hakuna msaada wote has from morning till now. Tumeitana Red Cross mpaka saizi hatujaona msaada wote. So sisi tunaomba Red Cross, hatujawaona hapa ground. Ama nyinyi mmeona Red Cross hatuwatambui na hatuwajui. Umesikia hata hilo ni jina tu la Red Cross ambalo tulelewa. Umesikia hata wananchi wenyewe wanasema. Kwa hivyo kama Red Cross haiko watupatie Red Cross yetu ya Msambweni tufanye kazi sisi wenyewe. Vijana wa Msambweni tunaweza. Wala hata Red Cross hata kuiona Msambweni maana tushamaliza kazi ile ilikuwa imetusumbua. Tunataka hivyo. Ramogi ndo wako kule na wasichana warembo .com ndo wako pale kwa Red Cross. Hatuna haja na hawezi ingia mali kama hapa. Sisi tumekanyaga maji, tumeteseka. Sisi wengine hata nyumba zetu zimeingia maji lakini tumekuja kusaidia wengine wale ambao wanaathirika. Jalup Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua bende nolimo kaunti ma Garissa kama gichwale kony oganda ma oyudo midhiero mar oula. Omedo singo chiwruok mar sirikal mamalo e kedo gi midhiero mar oula. We are working with the governor and other partners in ensuring no more lives or property are lost henceforth. The loss of lives and destruction of property in times of disaster is of great concern to our President, His Excellency Dr. William Ruto. Kaluwore gi midhiero mar koth mapek no, migawo mar somo chako chenro mar timo nonro e kwan skunde moyudo ng'ikruok kendo jopuonjre kod jopuonj ok nyal chopo e kod skunde masani oganda odakie bang' koth mapek no darogi e miechgi. Migawo no bende timo nonro e kwan mar jopuonjre kod kwan jopuonj moyudo ng'ikruok kaluwore kod midhiero mar koth no, ka bende migawo no timo nonro e pek mar kethruok mag skunde kod gi somo ma koth no kele skunde go. Ten migawo mar somo yango ni nonro no itimo kaka yorneno ne ikruok obedo makare kapok oyaw skunde ma pachoka e dwe mar achiel higa manyien 2024. Miyo ma jahigni